Pero kama na Keya nowacho ni ma en osachu to Sara in bende osara ni sayude nikech wacho ni HELB neno Sara. The last time mane yudo HELB nen karango Keya kesto gi wach ni kotenre kod mano kapok okoyo matin. Okay, the last time I yudo HELB in last financial year. Ato na yudo HELB to upkeeps na teno donjo. To koro ing'e ni that one does not mean ni defend ni koro mondo aguch HELB oduon. Okanya defend kamano. Nikech kaka mana nyaminwa ka wacho ni sources mag HELB ng'eny. To kata sama itimo budgeting mar financial year. Ging'e ni in form 4 wan gi nyithindo marom kama to wan gi all numbers they have all the details. Koro ging'e ni ko allocate these funds oningo allocate according to the number mwan go. Kapo ni wang'e ni wa expect this number madonjo mbalariany gi TVETs kod colleges the next year. Koro sama gi allocate budget oningi gi consider that because education nyaka bed considered more than other thing. Ma gimoro kaka na winjo in the last budget ni giketo 100 million credit mar DCI. Kwa kiani credit no 100 million no kagikaw moko to gikelo kod HELB kona pa ni nyalo konyo. Mar adek kaka jatend piny owacho ni chakre wuok tich onyalo manyo ne rowere ma nyalo romo 20,000 tich kaka ma climate work gi nyalo bedo paro maber mondo okony nyithindo okony youthswa oyud kaka ginyalo chulo kata kiyudo kichuli 20,000 ikaw 2,000 tero ka HELB kitimo kamano to at least mamoko gi nyithindo mamoko go yude kaka gimbe gichamo HELB ni hapa ni mano nyalo bedo paro maber. Kama na